beyo. Aya. Mak paro ki kanyo lere yo makare. Ka duogi studio mana Nairobi ka anga duogi koro kanga duogi rangi ler noa ni irite yo machalo nade. Wacho ni kata kangi matek ke njeni moro manyaka bedi kata ka otek onya bedo matek kata ka in gi minot achiel kata ka in kod gi ariyo kata adek. En ang'o manya miyo ng'ato wuoge achiel odhi ariyo kangi matek. Ang' ibi konwa kanyo kama wantiere rito doho masani. Ema koro wantiere Loice winjo kanyo gima Ajiki bende wacho. Kang'ama en jal man gi experience. Mose winje kendo mose nene kendo no kata pon masani bende jogo mateme gima miyo ponono giluore ginyalo bedo gigo machalo nade ponono. Aparo ni jaduong' Ajiki owacho weche mangima to kendo owuoyo gi pach jaduong' ma oseneno kendo osebedo kendo osedak e piny manyochacha machon to kendo koro en e piny masani. Kang'iyo Cleophas king'iyo mbui tinwang'o ni jomoyango nikech nitie weche adek mowacho manigi chia. Ka wayango sani to mbui wacho ni 10% ema oseyangre ni gin jodoho to ok ang'eyo ni sama ng'ato koyango ni en kod min ot machielo to pod iluonge ni jadoho kosiluonge ni jachode. Mar ariyo en ni abedo kod jogo manie keny e kinde masani nikech mane tich mwatiyo en juma ka juma okanyal kalo moka okawuoye simo kata wabede achiel e wang' kod wang'. To inwang'o ni e sani gimomiyo ng'ato nyalo bedo e doho lure gi gima jaduong' Ajiki ofuone ni okawo miyo machielo nikech ang'o to samo okawe no to wachone ni ang'ono momiyo odwa ni mondo koro bed e dhako mar ariyo. Mamano nego bed ni wacho onego bed ukete ler gimomiyo wachone to inwang'o ka ng'enyne ka ng'ato dwaro ni mondo odonjie kisera gi mama mar ariyo to odwa ni mondo keth nying mama mokwongo kata mondo wach gik ma ok otim mabeyo ne makoro odwa ni mondo mama ni mondo koro bi mondo tim mane thoth gima timore sechegi kata e joma nitie doho mang'eny kinde ni. Koro inwang'o ni chandruok dhi bedo ni sama koro mama machielo ni obiro manyachira koro obiro to obiro nikech osewachne kuma onego bed ni koro odonje to dhi oloso maber mohingo ng'ama nitiere. To kine ka chon cha to ne ji biro mondo oriw dak mondo gilos dala mondo gikony dalano to ok ni gibiro ni mondo gipiem nikech piem ne onge to jaduong' bende ne ni kod chik to gigi bende gin gik matimore. Koro e seche ma wawuoye ni tinwang'o ka okine ka jomikendo gin joma mine to joma mine e seche ma wantiere gi inwang'o ka pachgi oselokore ok chal kaka paro machon. Koro kodonjo to donjo gi gimomiyo ta idhi yudo ka mama mana kaka iwinjo wacho no ka mama maduong' ma koro mikai to dhi owinjo gik momiyo ikendo ni te en bende koro nyako yudie yo ma koro odwa inyalo po ka koro pache neno ni mondo odhi oketh kar mama manyachira ni mondo mi kik bed ni gik manowachi kata rem manitie kuome nyalo nena ahinya. Omiyo koro e sani ma wantiere ni anyalo wacho kod adiera ni doho kelo gimiluongo ni unhealthy competition. Ji koro donje piem gi nyiego ayudo ka koro nyithindo gima tek ahinya ni nyithindo bende koro idwa ni mondo oketi mondo bedi odonje i piem ni ma ok kaka ne jaduong' Ajiki wacho ni iketo gi duol to ng'at ma gisumo puonj kowuok kuom mine mopogre nikech onge kata gibed mana mine 4 nyaka bedie ni moro nitie ma pache nitie mopogore moro nitie maber e yorni moro nitie maber e yo machielo. Omiyo kama wachope kod weche mag doho to koro odwaro ni ka ng'ato donje to nyako donje ka yani wabro bedo gi skul
minyalo tergi tipuonjogi kaka motimo joma ka joma ponono kutwa kodgi mondo odonji kong'eyo gimonego tim kaka ng'ama dichuo to gi kako nego donjie to gi gimonego tim ne mikai kata nyachira nikech ng'enyne iyudo ka ng'ato osebedo jadoho to gima timre ne aneno ok ging'eny lakini aseneno matin ni koro ka pono neno ka nyachira ni bende koro ok dhine kako dwaro ting'eni koro osebedo jachiro nyalo bedo jadoho koro odhi omanyo rero kaka owachno kendo odhi ochako manyo machielo koro yot mondo koro obed ng'at ma koro jamifuadhi aparo ni akane mane wach maber jamifuadhi koro ok en ng'at ma koro ochung' motegno onyalo ringo koni kod kocha nikech kama koro ok berne to dhi okawo machielo kendo kama ok berne to okawo machielo omiyo misingi mane nitie ma jaduong' wachono ne ei doho koro sani to bet koro ok en kaka en. Joma chuo emilosi ka mondo mi odhi e classes kata tiegruok machalo kamagi bende joma mine oikore ne wechegi mag doho? Aparo ni ok yot ahinya kokamano to ogandawa to oikre ga ni doho nyalo bede to nitiere oganda mamoko ma ok oikre ni doho ma kaka iwinjo jaduong' wachono onge kaka inyalo riwgi e dala achiel. Nitiere oganda moro ma kiseng'eyo ni in jadoho ni dwa kawo mama machielo to onge kaka inyalo ketgi e dala achiel. Nyaka itergi mana kuonde mopogre opogre nikech mano ok gima gijie to ng'e ni Cleophas nitiere bende koro wawacho ni jokristo muma nitiere dinde moko mo oyie nigi doho kendo ka ok in jadoho to ok inyal bede telo. Aya